bura mamalo Moses Wetangula dwaro mondo doho otim nonro makare ewi nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were ka jogo mibiro yud kod keth mar nego jaod burano mondo okawnegi ondamo mager mar chik. Kata odoko ni nonro mar tho mar jaod bura Ong'ondo Were dhi nyime, Spika Wetangula dwaro ni mondo doho mondo otim manyalore mar kumo jogo ma ibiro yudi gi ketho. Moses Wetangula notelo ne jood bura mamoko mane ochopo e kar kano ringre ma Lee Funeral Home mar neno ringre jaod bura Ong'ondo Were. The circumstances under which we lost him are evidently criminal, and we stand here to urge the agencies of administration of justice, the DCI, the General Police, and all those involved, ending with the DPP, to leave no stone unturned until we catch up with those who committed this cowardly act of pumping several bullets in the body of our Member of Parliament.